Erokamano Ali wadhi nyime kama lokruok mar kor lwasi en achiel kuom gigo masani iko ni kelo midhiero mapek ei nam ataro midendo ni Indian Ocean. Gino mabende nyayo wach dok chien mar kwan rech kod chwech mamoko manie nam. En midhiero masani omiyo moko kuom riwruoge mochung'ne rito alwora mag nam kadho wadh nam chumbi koro tayo chenro mar temo pidho chwech mag nam midendo ni corals kaka yo mar medo kwan rech ei nam. Jafo marwa Joja Oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Mbi en achiel kuom kuonde ma ikoni lokruok mag kor lwasi osebedo ka kele midhiero to chutho mar tho chwech midendo ni corals kaluwore gi chwakruok mar pi nam. Okang' ma kama ikoni nyayo wach dok chien mar kwan rech to kod chwech mamoko ei nam to chutho ni mar thoth rech thoro nyuol kendo chiemo ei corals goeko ma bende giponde. Kata kamano, riwruok mar Kuruwito Conservation koriwore gi mano midendo ni Oceans Alive sani jowuok oko mar pidho corals e kuonde ma githoe ei nam kaka yor temo loko lwasi mar nam kendo kelo ngima manyien. Tuliona kwamba uvuvi baharini umeharibika. Katika shirika kukawa na hicho kipande cha coral restoration ndio hii ambayo mnaona kwa sababu samaki walikuwa wamekosekana. Hii coral restoration ndio iliyokuwa sahihi inaanza uregesho hai wa baharini. Na ile sehemu tulioilinda ambayo kuna wavuvi hawaingii hiyo sehemu ambao kuna wanajamii tuliwaeka kuwaajiri kulinda sehemu hiyo haifikiwi ndio ambao inatupatia sisi wanajamii mapato ya kuweza kulipa wale askari. Ne wachomo ainam kendo nimo ebuopi mar neno chenro magitayo kendo yango ni kuonde magipidhe corals goeko osechako lombo rech masani kwan gi medore. Kai ne bende waneno kaka gipidho corals go ma imuono gi simiti moyiedhi ma ok lungre kaito iketogi e rak moro magidonge thuolo mar dweche 6 eka bang'e to idarogi kendo iketogi kuonde ma corals ne othoe. We've taken them on as interns to help plant coral here. Normally they never go in the sea, normally they stay on land and so they don't have the chance to see what's underwater, what the world unseen is there. So now we got them going in the water, they see the importance and the link between the coral and more fish. And that link then goes around the full circle and they see the benefit to their livelihoods at the end of the day. More fish, more livelihoods. Tend kambi mar Canon magoyo pichni e bwo nam mabende sani tiyo kanyakla gi riwruogno koni lek margi en neno ni maino iketo loko lwasi mar nam to chutho e kuonde ma corals ne othoe. And during our research we found out that the coral reef conservation is not only a program whereby you restore the reefs, but actually there are a lot of communities attached to this. The life of fishing, the life of fishermen, their livelihood, their opportunities, their families, all are dependent on this coral reef conservation. So that's the reason that we decided that in our second edition of World Unseen to do a program which specifically focus on something which not only contributes to the environment but also works for the betterment of the communities at large. Achiel kuom chike magiketo en geng'o ne jolupo chope kuonde ma itime pith makamago mar chiwo thuolo ne corals godongo kendo bero lwasi mar nam kod medo kwan mag rech kod chwech mamoko. So here we were able to find out a very suitable and strong partner in form of Oceans Alive Foundation, and that's where we felt that you have the necessary infrastructure, you have the necessary coral reef, you have the nice beach, and you have a good partner like Oceans Alive. So that's the reason that we chose Kenya as the first country in Africa to start this program. Joja Oko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano Joja Oko gi thuolo ni wadon wachak wakaw yweyo machielo aneno ka